Warwako ukendo joka nyaname video wa kawuono be achaka kelo wendo moro nyoro ni an gi wendo to wendo manyoro cha en be ntiere pok odok koro kawuono achaka kelo wendo moro to wadhi mbele gi our segment mar puonjo nyithindo ma joluo dholuo an gi luo pian kae kata kaka jomoko luongo gi Luo Zealand. Nyacha wacho ni nyathi nyabedo jaluo en gi nying jaluo en gi kasen mar dholuo to kia dholuo. Koro akelo wendo machielo in jaluo koso ki jaluo? An jaluo. Ing'e dholuo? Ma 50-50 kanyo. Lakini ang'eyo dholuo matin. Ing'e dholuo matin? Koro inyalo nyiso jogi nyingi kapok wadhi mbele. So nyingan Owen Austin nyalo longariwa an wuoyi matin an jaluo. An jaluo. Apani mano. Koro gimomiyo akele kawuono akele nikech o represent jok moko mane wawacho ni nodak town koro nokia dholuo koro ka giduogo gipuonjore dholuo ka gisebedo jok madongo. Koro ing'eni seche moko wanyalo blame nyithindo to seche moko be wanyalo blame ang'owa jonyuol. Kaka in nichako ng'e dholuo karang'o? Apani kanie form 2. Ang'o momiyo chakre nasari nyaka form 2 nikia dholuo? Nasomo nadage town mano adhi chako gi kanyo. Town wane nyaka town manigi town kata Kisumu town kata Siaya town. Koro ng'eni nitiere town ma ji wache dholuo gi town moko. Koro nek wachi dak e town mang'eny. Dak e town mang'eny. Adak e Kericho, Mombasa. An nanyuol Kakamega. An nanyuol Kakamega. Kasta dak Mombasa, Kericho, Kisumu. Koro ang'o mano ning'e dholuo? Sama na grow up. Sama na grow up noka ng'eyoga. Sama na dongo. Noka interact gi ji mang'eny mawuoyo dholuo. So sama ni form 1 form 2 kanodar nwabiro dak Kisumu mwachako interact gi jothurwa wawuoyo dholuo apuonjora dholuo. So kanyo. Koro kaka in koro gipuonjori dholuo kichako form 2 do dholuo be en gima ber. To ber ne nang'o? Inyalo omi a sense of belonging. Omi a sense of an gi ji manyalo conversate go language. Wacha language. Wariwa kata gi ming'eyo go. Ji manyalo wuoyo go e language mang'eyo. Jothurwa yani kata nkilonga ni ja Kisumu koso awinjo maber. Omi a sense of belonging, a sense of security, Koro seche mane dongo do nikia dholuo be ni dongo king'e ni jaluo? Ok ni noka ng'eyo dholuo. Noking'e wach? Nawinjo ga dholuo matis. Ka samoro ng'eyo anyalo wuoyo gi mamana. Koso sama yo wacho ni ang'agwe. Koso ang'ago wiye korot. Aboriwo wiyi gi korot. Ing'eyo sama wacho kamano osemako wiyi kama. Osemako ga wiyi kama. Wiye korot. So kanyo no nang'eyo dholuo matis kasto salam oyawore. We anyisiga. Ka na matin nitie chieng' moro manadhie dala. Ang'eyo dholuo na is not very well. It's not very perfect but nadhie dala. Kasto baba moro nomosowa. An gi kazina. Nomosowa oyawore. Nawacho ni olorore. Olorore kosoro. Iloso language ni. Oyawore olorore. So ok ni noka ng'eyo dholuo, nang'eyo dholuo matis. To nang'eyo ni an jaluo. Ning'e ni jaluo. Lakini
ayaw afafanua matin nang'eyo ni an jaluo lakini okapani na understand what it means to be a jaluo. What it meant to be a jaluo e school kipuonjiri vadek na ilot iwacho ni injoka joke tanza anjoka joke mano chango kasto alafu skundu joma neng'eny ne gin jolango do koro ang'eyo woyo ing'e wacho dholango matis inyamoso wacho nango chamige kasto dwoko ni chamige missing jolango chamige missing ang'eyo to ing'eyo ni there is some little similarities dholuo gi dholango but ok mang'eny ahinya matis ka ang'wan to nitie ang'wen so ang'eyo matin nikech nutugo kodgi interact kodgi giwacho mang'eny to kama nwapenjo niya dholuo en mother tongue mari dong ang'o momiyo mama onge kopuonji dholuo ok nino wow nikech mane gima nyowacho nyoro ni mine onego wach gi nyithindo dholuo e ot apani ing'eyo ni wanie ok adwa sound marach lakini the world is moving to wanie generation moro so jonyuol mang'eny gidwa expose nyithindo kata inyalo yudo ni janyuol the main language mowuoyo gi nyathi en Kiswahili koso Kiingereza kata sani inyalo dhi iyudo janyuol en gi nyathi wacho ni kamia kizungu ok ni bika kama jin tiere ng'enyo koro wibo kuot ni nyathini ena lakini si ati ni kitu mbaya owacho ni odwa ofiti no nacha nyathi kasto society sani en diverse nitie joluo jolango jokisi gin together molo to town so the common language onyalo beto ni Kiswahili koso Kizungu kata kada wuoyo dholuo ing'e ni a struggle gi monda wachi a translate Kiswahili koso Kiingereza kasto dhi dholuo koro bedo direct translation lakini temo koro gima important ne nitiere wendo moro ka imana host nowacho niya ng'ato kadwa ng'eyo gimoro to dhi mong'e to ng'ato kokdwa ng'eyo to kudwa ng'eyo koro aneno ka Marinis en example mar ni dwa ng'eyo nikech at form 2 koro ken koro the parent ine mani ka initiative ni adwa ng'eyo dholuo to sani be in confident wacho dholuo I'm confident lakini okan confident enya ka wuoyo embeleji nikech afumble a lot ka wuoyo kata sani ang'eyo kijaduo na ok ber ahinya lakini atemo kijaluo ni akienda kete kanye ochimi chopo 50% kanye 50 tiyo ng'enya inya okoracha inya 40 50 kanye okokalo 15 kanye nikech kiwuoyo to ng'ato nyalo ng'eyo ni oking'eyo dholuo nitiere kaka jaluo wuoyo adwa kelo jaluo kwa wasetigo interview ndadhi kelo nyako mana nyisicha wadwa chwado godo dholuo kedhi winjo ka nitiere pogruok lakini boichal ma jaluo kia dholuo identity ni en jaluo lakini kao initiative maber koro maybe chieng' moro in be ibiro puonjo nyithindi dhou kata janyuolni kata inyalo nyiso jaodi in future opuonj nyithindo mother tongue to ka kendo ng'ato moae dhok machielo kabila machielo dong koro ing'e ni nyithindo biro ng'eyo dhok mingi nikech nyithindo interact gi mingi sana unless ni ikendo ng'at maoko to udak dala ama udak Kisumu nikech Kisumu ama kuonde ma joluo ng'enye to yot mondo nyathi ong'e onyalo ng'eyo from ji
lakini kun buchako dhi udak town kaka Nairobi ama Kericho Eldoret Mombasa ma in bende dongego to kobong'eyo onyalo mana ng'eyo koro mar min gi mama opos kapok wadhi mbele wago mbaka ka to nitie ng'amo pok subscribe yes kapok subscribe nyisgi gi subscribe beta winjo kaka subscribers ikete hot seat so subscriber subscriber onge kizo and subscribe kindly subscribe to this channel Siaya TV Siaya 254 kindly subscribe to this channel kasi nyalo we like comment tinyalo share to ubed nice ne welo comment section comment section beduru nice akwayo ubeduru nice ne welo otemo oloyo ji mang'eny nitie ji mang'eny mokia kata dhogegi itemo neno kisekawo initiative misepuonjori makoro at least ng'ato ok nyalo kuodhi onge gima rach kaka ikuodhi gi language ni toki lakini alan tema kasiria kasa ikasa kasiria kasa prefer ka nyathi osechako dongo ong'eyo which language mokwongo nikech ing'eyo ni dunia opogore kasto things are changing nyathi an kan taneno ni nyathi onego kuongo ng'e dhok mowacho ei ot ei odu kanyo dong ing'e ni nitiere joluo mokendre to dak Nairobi ei ot giwacho dholuo kanyo igoya ni tuduo tipo mared joluo ariyo mokendre tul mared luos koro giwacho dholuo e ot language of communication in the house en luo koro ana prefer niya language mowache e ot no ema ber ka nyathi ong'eyo nikech nitiere be language of catchment area nyathi kinyuolo Nairobi there's no way ma nyathino ok dhi kia Kiswahili nikech kowuok odhi tugo oko nyithindo te wacho Kiswahili koro Kiswahili ni kata kipuonjo nyathi to biro ng'eyo to dholuo kipuonje ot kae to koro ng'eni kodonje ot to en dholuo kowuok oko to Kiswahili then school ka nyathi odhi to giwacho English pod obiro ng'eyo English to ot be odu kaendi ka language of communication en Kiswahili definitely mane ma nyathi onego ng'e koro language mowache e ot monego nyathi ong'e en mana ni at the same time nikech wa interact gi ji mang'eny e kanisa dala and everything seche moko nyathi komako dholuo mokwongo to ing'eni at 2 years nyathi pok ochako interact gi nyithindo mang'eny 2-3 years kore kodhi dala ama udhi e church awach kamano to dak Nairobi nyathi kore ka chwado dholuo dholuo ma proper kore ng'eni seche moko manomiyo jonyuol moko feel ni ma nyathi ni kudu wiya manade nikech ibiro winjo jopuonje be miyo ka koro puonjo nyithindo dhaluo bet matek nyathi ng'eni nyathi nyalo mi nyathi ma jahigni 2-3 kata nyathi ma jahigni 3 mong'e dholuo to dho mondo moko wach dholuo ni within a year language no biro ruenye at all koro ing'eyo ni nyathi kochako dhi school jopuonje matinde gi gin kok gidwa ni nyithindo wach mother tongue koro idhi tame mondo kik owach mother tongue koro kose tame from school ing'eni nyathi katin to ng'eni japuonj is right koduogo ot to koro en embo chako wacho ni en koro wacho Kiswahili mowacho Kiswahili mogoya wa dholuo no te koro ing'eni seche moko miyo kata parents osetimo matek mopuonje nyathi dholuo to pod nyathi buye bro kata in idak kama jolang' odake do nyithindo adi mane wacho dholang' e school tek don but kamutuge achiel wacho but ok mang'eny donge koro en mana kamano yes haning'e nasetieko video kosin gi penjo aonge gi penjo ero uru kamano kuom neno video ma kawuono kendo wakwayi ni subscribe kendo iwe comment ni piny kanyo kawuono atim shout out ne Asumbi TV pod an achiel kuom jo Asumbi TV koro nitiere videos kama watimo drama comedy Asumbi TV kocha koro inyalo cheko wa out yes to ero kamano kuom tuning in subscribe kapok isubscribe
tafadhali hit the subscribe button piny kanyo tinyalo weyonwa comment Yes. koso like Nyalo comment penjo anything. Yes, bye. Sawa sawa.